Migao mar pur kod pith ma kaunti ma Kajiado okwayo Jodak ma kaunti no mondo kik cham jamni matho kaluore gi oro ni mar ginyalo gamo tuoche kaka mago mag nyaldiema gi mamoko ma bende iyudo kowuok kuom jamni. Mae biro tok fwenyore ni Jodak osechako chamo dhok gi diek mosetho ka giwacho ni mano konyogi e gayo kecha. Migao ma ochung' ne jamni ma tuo e kaunti no kata Department of Veterinary Services koro golo siem ne Jodak makono mar mondo mi kik giketa ngimagi kama rach. Thoth jopiny wacho ni chunogi mar mondo mi gicham ring'o mar jamni mosetho ni mar gionge yo machielo mar yudo chiemo. Chinja anatoa hiyo nyama na chamusha na kula. Saa zingine najua kwa kuna chakula. Kikosekana chakula ile ng'ombe kwa afadhali kidogo tunaweza chinja hiyo. Na kwa hiyo kitu imekufa, hujui kama imekufa juu ya njaa ama juu ya ugonjwa. Na mtu atasa kula hiyo kitu na aanze kuumwa na tumbo. Sasa itasatudhuru sisi kama wanadamu. There is a lot of bacterial multiplication in the cadaver tissues. When the animal dies, putrefaction starts, the rotting process. And that gets to the supposed meat, or rather the muscles. And if you consume that, some of these bacteria produce toxins that even if you cook that meat, you're not going to deal with them. And therefore, becomes poisonous, and that's why you find sometimes people are having foodborne infections, a whole village is diarrheaing, or a whole village is hospitalized.